you the picture of what is happening in the schools there. There's lack of open-mindedness, there's lack of goodwill. Jopuonjgi koni moko kuom ywaruok ma gin go kod telo mag skunde mag primar oriwo kaka itiyo kod omenda mar somo mag junior sekondar. E atamalo ma odhuro mag skundegi, jopuonjgi ywak ni pesa ok kony jopuonjre kaka owinjore. Bende gikoni nitie weche mathoth ma ok giromie kanyakla kaluwore ni magi gin skunde ariyo ma rang'iny mar somo gi bende opogore. Capitation, for example, provides that every school be provided with electricity. Every junior school, there's a electricity, there is internet. It has to be provided. But it is true that many schools don't have those things. And this is the third year. A huge percentage of this capitation is not, do, it is not doing the purpose that is supposed to serve. It is serving individuals. Unapopatiwa pesa, unapopatiwa kitu cha serikali, lazima kuwa accountable. So we also want to, we were also pushing for accountability. Yeah, because right now, the government and the TSC is more concerned about what the teachers doing, but not for how the learning is taking place. Paro ma telo mar riwruok machielo mar KNUT okwedo kendo odiro oko ka girido ni ripot mar Profesa Munavu nyaka luw. Ripodni ema ne oduoko somo mag junior secondary nyaka e skunde mag primar bang' tend Uhuru Kenyatta wuok e apis. Schools nigi board of management. Board of management jagochgi gin principals and head of institutions. And therefore, chenro mag tiyo gi resources gi, jo board to kod principals ma bende sani mawuoye kodi ni heads of institutions are more qualified to run junior schools because all of them are graduates. So we want to call on jowadwa moko mosiko wacho ni chenro mag somo junior schools gi nonego oter e level machielo. Ka nyaka sani to riwruok ma okelo kanyakla jopuonj mag JSS mano KUPPET to koni owinjo pog telo mag junior secondary kod primar nono to weche biro muoch mbele. Gima iyudo ka jopuonj ma jo junior dwaro, gidwaro ni mondo gibed autonomous. Koro gimomiyo gidwaro ni gibed autonomous, nyise ni structure moketgi ni gitiye no, giseneno ka en structure ma ok ginyal tiyo. Koro kata wabed ni wabiro bedo kodgi kanyo, to pod wabiro bedo mana gi tabu. To kwathung'ogi kaka wadwa thung'ogi nikech nitiere jok madwa mondo score a political goal. To let them just score. But gima ng'eyo ni kuma gino biro terowa en obiro terowa kuma ok ber. Romo mar jatend piny kod riwruok mag jopuonj nyo ok omulo lwenyni ka koro dwaro nitie mondo mi obag twak mabiro kelo winjruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. Weche thoth ahinya to jala monego duok penjo gi duto mipenjo ka nyaka gi jopuonj go en achiel kuom gi wantie godo e studio ka okinyi ma kawuono jagoro maduong' mar KNUT riwruok mar jopuonj Collins Oyuma wantie godo kar kae. Un e jok maloso e lo jopuonj gi duto. Romo nubedo godo ka jot mar jatend piny Kenya. Akia ni romo ni odhi odonjore kod thuolo mar yango higni 3 mano mar jatend piny Kenya William Ruto e apisi. Bende iparo ni gigi duto mantiere gi ng'urgi e thuolo mar higni 3 gi bende osenon gi e yo makare ahinya e sekta ni mar somo kirango ywaruok e kind jopuonj SS mantiere KUPPET irango gi e yo machal nade gi jogo mantiere KNUT? Erokamano Cleophas. Apani iluonga sama ber. To kata romo manyo wan go gi president chieng' ngeso omiyo ng'eny ji ong'eyo kuma makosa nitie. Adwa wacho ni wan waonge ywaruok gi jopuonj mag junior school. To be awacho ni junior school kendo anuoyo ni junior school. Sama ng'ato siko wuoyo e junior secondary, apani mano ng'ama kia lokruok ma osebede education reforms. Onge gimiluongo ni junior secondary e Kenya ka. Kopo ni luwo reforms mag education mane otelnegi gi Professor Munavu, the Presidential Working Party on Education Reforms, the recommendations are very clear. Gik mayot somo gi tamo ji somo nang'o? Recommendations gi noketo maler ni grade 1 nyaka grade 9 mani iluongo ni comprehensive school. E iye kanye ma ine gi ECD, primary to gi junior school. Sama ng'ato pod wuondo jomoko ni nitie gimiluongo ni junior secondary, Onge junior secondary. Kata secondary onge e reforms go. Wan gi senior school. It is comprehensive school to gi senior school, period. Gima pod iwacho wach junior school gi akia. Paro moro ma ng'ato bedo go ni an ja secondary to ng'ane ja primary. Gini en ja comprehensive school to gi ja senior school. Paro no tamre wuok e wi jowa moko. Kendo nitie paro moro matut ma otamre akia kaka ibo gol gini. Ma japuonj manie junior school neno ni en graduate ma moa e university. To sana adwa koni Cleophas, 90% mag head teachers manie e comprehensive schools, ma head these schools, they're all graduates. Moko nigi masters up to doctorate degrees. An kata gi japuonj ma is a professor, to en e primary institution. To kiyudo ng'ama nyoa e university ka, to wacho ni en ok onyal bet piny gi japuonj ma parono nyaka waloki. Nyaka waloke. Ida time e yo machala nikech gichalo gin jogo bende ma bende owuok e graduate school magi to giwacho ni gintiere primary mano comprehensive school ma sani kama gintiere to giwacho ni aya jowetegi mamoko ma gin godo nitiere senior school. Yes, nitie senior school. Gima notimre ma kamoro ok ne ni kare. Ne en kawo graduates mo osomo 2 teaching subjects. Titero gi e comprehensive school. Mano to gima pod wabo yware gi sirikal. Kineno kaka ji timre e school ka, nyiso nitie gima ji pok oyudo right, kata sirikal ok noyudo right. E junior school ka, wan gi gima iluongo ni performing arts. Wan gi pre-technical subjects. Wan nyaka gi visual arts. Wan koda gi nutrition. Bing'e ni japuonj manosomo, manodhi e Teachers Training College ma primary, nigi gik te nosomo. Ipime nade gi ng'ama obiro ni dwa puonjo English literature. To these other areas to we nono. Kadwa yaro nigi malach, performing arts oting'o music, drama, mago kitime e skunde. Pre-technical oting'o art and craft. You get? Craft mane waloso gik moko, nene maneno gedo gere, mago nitiere pre-technical. Ae bas, nutrition oting'o home science. Magi japuonj mane nie Teacher Training College mar P1, mineno ng'ato dwa chayo kani. Puonjo te. Puonjo te. Ang' ipime nade gi physics gi chemistry mibirogo. Koro ma gima nyaka koro wachom sirikal tir mondo oloke. An gi ng'eyo ni kata agol junior school teachers motimo 2 teaching subjects mater gi e secondary magiwachono masani senior school. These are teachers will teach. Ni neno ka gomo nitie ka. Nitie school mane olor ni opuonji. Jopuonj ni opuonjo te. Niwach jopuonj gi ong'eyo gima gipuonjo kimedo gi areas mawachogo. They are also graduates in 2 teaching subjects. An atimo art and craft. Atimo music, tatimo home science. Adhi amedo e university gi Kiswahili to gi religion. Ka an e school, nyathi manie e junior school ok tama puonjo. I'll do it confidently. Emomiyo awacho ni nyaka apiny koro, ipenja gima inyalo timo. Gima watemo nyiso sirikal sani, giwe chando jowa manyotimo 2 teaching subjects gi. Gidhi e senior school, gidhi puonj kuno. Puonjo nyithindo gi ok bi tamowa e junior school, to be ok osetamowa. Ok bi tamo jopuonj mineno ni e NAT mapuonjo e primary schools. They are qualified, more than qualified, mondo nyithindo gi oyud somo makare. E kinde ma gigi timre, kendo romo, mane romo nogo manotimore e kar jot ma jatend piny Kenya, chwalo paro mopogore opogore, nikech wach ne en welfare mar jopuonj giduto kama gintiere. Agenda maduong' ahinya mar japuonj ma onego bed ni lose, nyaka lose mana kar jot ma jatend piny Kenya. Sama lose ni jopuonj moko neno ka gima sirkal okawo riwruoge ariyo mag jopuonj madongo, mano mar KNUT minyalo lose loye sani kod machielo mano mar jo Kupet osoyo ofuko. E kinde ma jok ma utayo ema oseneno gima chalo kamano, tiende nang'o Koro ka koro kit kaka Apani apani so so ng'ato e ohuko no mago paro masani. Kendo en paro ma mombekni, paro mayom yom. Nang'o? Kaywayo chien, an achako puonjo higa mar 83. Tadhi e training 84, a qualify 86. Mago higni mang'eny. Ndalono Ambrose Adongo Adeya ema ne Secretary General mar union mar jopuonj. Awacho ni union mar jopuonj. Ae wach kupet gi nat gi ni pogruok niendi. Pogruok masani gi to siasa matindo tindo mokelo. Adongo ne bet gi president e State House. President Daniel Arap Moi. Adongo ne limo Daniel Arap Moi Kabarak. National Executive Council kibiro ofisa mar NAT olimo President Dinwoya e State House. Olimo President Dinwoya e dalane Kabarak mondo olos weche mag jopuonj. Ofuko be nosogie koso dhi neno President e State House jomoko ng'iye nosoyi ohuko. Osoyi ohuko omiyi gimoro iwuok go. Onge gima iwuok go. Maromo mowuok State House. Apani king'iyo wuok gi gimoro, Moi ne chiwo gima iwuok go moloyo telo masani. Telo masani chiwo. Kendo wanene, telo masani miyi transport idok, ok diyie ni transport ema nyo mi jogagi ma gidogo dala. Koro wan ne wachano mwachulo negi, waneno kaka gibiro. Koro gima thin manyo ochiw ni transport ni, apani ng'ato koro tiyo kata airtime. En pesa ma kindhi mok diwach ni idhi e State House mondo iyud pesa machal gi macha. Gima onge. Dhiwa State House no ne en keto ni the president ni gigi setimo maber, wayie to dog ilose moko gi. Ka iwinjo speech mara ma State House, agero kuonde ma president osechiwo kendo osetiye maber. Taketo kwayo marwa. Achako gi CBA. Ing'e maber ni SRC nyocha otamo kata wang' bunge ma pesni mimede CBA nyo onge monetary component. To kanyo president wawuoyogo motelo kacha to ni fine, TSC beduru gi unions mondo ulose. Nyo wabet e CBA ma wawuogo mano nyaka ne wapuo to wadogo wakwaye ni CBA en gima kawo higni 4. The cycle is 4 years. To wakwayo ni with the trend of inflation, 4 years ni kichop higa mar 4 to rom ka nono, duoknwa gini obed higni 2 kende. Donge nyo yie ni gini wadhi ng'iyo mondo obed higa 2 kata 3 kata 2 mawachono. An pod amako mana nyaka obed higa 2 eka wabo konyre kaka jopuonj. So ok ni nyo wadhi mondo kosoyo ohuko tidhi nade? Donge in e ohuko ne already? Mano to didhi nade? Apani weche matindo mag ng'ane giro soyo ohuko gi. Mago weche ma manono, awacho ni gin weche manono makalo kamuya. Kamano. Nitie kama chielo ka, ang'e ni pod wang' waduogo e weche mag maling'ling' mabiro kawuok e kajor mar jatend piny Kenya. To warang chenro mag ndiko jopuonj. Sirkal masani oketo weche mag internship program. Bende nitie twak moro amora mubedo kodo gi jatend piny Kenya e thuolo mar higni 3 gi duto? Mag nano adieri, ok nobedo scrapped off, obet kanyo to jopuonj ma ntiere internship program gi obedo absorbed mondo mi kik bed ni jok moko ichulo mana stipend timiyogi osara moro ma ng'ato nyalo dak godo bende gi jogi. Okay, apani ka ndiko ma jopuonj no, higa 3 gi nyaka ang' wawach ni jatelo osetimo maber. An akona achako puonjo ndalo Moi, apuonjo ndalo Kibaki. Adogo apuonjo koro kar Uhuru Kenyatta nyo donjo joga koro kan e klas taneno gima timre. Ing'e ni onge sirikal manosechiwo ndiko ma jopuonj mohingo jopuonj 5,000 e higa achiel. 5,000. 5,000. To king'iyo Kenya Kwanza o Education Charter, jatelo ni nowacho nodwa ndiko jopuonj 58,000 e higa ka higa. To osetemo, sama wawuoyeni, jopuonj mosendiki on permanent and pensionable terms nyaka nyo chak tich. King'iyo higa ka higa 5,000 manene cha dikoro gin 15,000. Sani jopuonj mondik on permanent and pensionable terms gin jopuonj 76,000. Mondiki. Koro kwang'iyo motimnegi replacement mok waluong ga ni ndiko. Mago nyalo bedo mogwaro matin piny mar 6,000. To wang'iyo ndiko hie hie. Chiwo nafas mondo ondik japuonj. 76,000 osendiki on permanent and pensionable terms. Sama wawuoye ni, nyo TSC osegolo advert mar ndiko jopuonj 24,000. Ma Januar ka gidhi chako tich. En ane gidhi chako tich e yor kojolo miluongo ni intern cha. Ma be pod wagore ne ni japuonj mose a e training mo qualify obedo kojolo nade? Oromre gi jopuonj ka. Ing'e ni tich mar kojolo mar intern ni onego bed ni miyo go ng'ano ma pod nie course. Pod en e course, owuok odhi oteme matin. Otegno go, koduogo to waneno koro to onyalo wuok. To magi jopuonj mose train, mose qualify, to kendo koro indiko gi e yor kojolo. Ni wach omako ni jopuonj gi kamoro matin. Gima ne wayango ni nyaka watim koro en kwayo ni tich ma japuonj tiyo kaka kojolo kik kal higa achiel. Obed intern e higa achiel kende to oloke mondo obed permanent and pensionable. Mano e gima bo konyowa. To en adier ni ka osendiko 24,000 ni, ka nyaneno data mar TSC, kendo bang' Januar idwa dok ndik 20,000 mamoko. So ber osebete e higa 3 mokalo gi ndiko jopuonj. Osebete. To wacho ni mano e geno ma pod nitiere ni ka gisudo nyime jok mosebedo intern gibo bedo thuolo mar loko gi permanent and pensionable. En gimoro ma pod nitie ma sirkal onego bed ni Entie sirkal nene. Tumedo dhire. Wadhire motegno. Giywagonwa budget. To sama giywago budget, TSC ywago budget mondo olok jogi permanent and pensionable. Wan be wadok kuom parliament. Ing'e ni appropriation of or allocation of funds mar ndiko jopuonj en gima nyaka wuog na parliament ka. Wakonegi. To moloyo education committee ni wakwayo on the sides ni temuru e jatelo timo motegno. To ka ukedo motegno allocation of funds mar ndiko jopuonj, lwenje kata ywak muodo lak mani jomoko pod nie intern ok bi betie. Erokamano. Aduogo kae bang' ka wuoyo masani. Nitie gik mathoth ahinya mantiere. Iwacho ni ero dipo ni Collins Oyuu fight mana ne teachers to wiye owil gi classroom teachers. Mano dipo ni wach mantiere kanyo ang' oduogo kode achiel kachiel sani. Kamachielo bende mantiere kar kae. Wach mari ma ka nitie ka jot ma jatend piny Kenya. Iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto en two term koso en kuomi bila break. Jopuonj ni consult koso ma ne en msimamo mari in iwuon kaka Collins Oyuu. Wakaw yue masani kwa duogo nyakura mogi jwang' waduogo kod mathoth kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Be in jalno mohero dongruok ne ngima ma kiny? Par ane pap midhialo e jo-Kenya mosetelo nyime e neno ni opidh yiende kendo orit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje 8, joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pacho ka. Nitiere omenda miloyo maromo milion 5, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. An amor nikech Mishika gi jokuoyego onge ng'ama owuok. An abiro timo kama, we adonjo iye ka mondo an arang. Ka adonjo iye kanyo to samoro abiro ng'e gima dhi nyime. Jogi te mako dhoga. An sani koro ngimana nitie kama tek nikech sa ka sa waya penja kama Mishika nitie, to akia kaka anyalo wachone ni Mishika okwal. Aparo nyathi cha oluor to emomiyo nopondo ne mamani. Mano nyiso nitie gimoro marach to nyalo bedo ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Jwang' mana kama ntiere kodi kachiel kachiel wadhi nyime kaka otwak warango jatend piny Kenya William Ruto e thuolo mare mar higni 3 osebedo e yo machal nade mano kama wantiere kodi kachiel kachiel nyakwara Ramogi Jwang' kwamedo mana nono gigi duto wantiere kae kod wendo mabende nyaka sani medo mana duoko penjogi ka wan kode kachiel kachiel mano jagoro maduong' mano mar KNUT e piny Kenya mangima. KNUT en achiel e piny mangima. Mano jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyu ma wan godo e studio okinyi ma kawuono. Nadhi e yweyo ka nada penje penjo moro achiel manene mondo mi oduok sani. Ka nitiere kar jot mar jatend piny Kenya, ang'e maber ok wadhi yudo duol ma kamano to kok wayude sani, gima nitiere en achiel. Gino mane wacho kitieko twak mari, ne en kata kiwache ni kumi bila break. Tiende ni in two-term ambassador to in japuonj. Niloso e lo jopuonj koso niloso e loyi in iwuon nikech jopuonj mamoko chal ka gima gionge paro mano ma kamano e kinde ma wantiere kar ka. Mano niwacho bang' lero ber ma jopuonj oseyudo e lwet sirkal mar Kenya Kwanza. Mano e chung' mari koso mag jopuonj? En chung' mar an ok awuoyo e chung' mara, awuoyo e chung' mar jopuonj. Ing'e ni gima ji ok oseng'eyo motegno en ni KNUT ni structures mage. Ok en nadhi abet e ofis natiyo. An gi structures modhi nyaka e school. School representatives. Then an gi branch executive committee mar branch. An gi o, o, an gi county councils, an gi regional councils, national executive council, eka donje national steering. I'm the spokesperson. Gima wacho ok atho wacha wacha. Iwacho maber ni kaselero ber ma ma wuon piny osetimo ni jopuonj. To ging'eny ok gitin. Achako gi wach CBA ndiko jopuonj, promotion mar jopuonj. Koro ng'ano kenwa mondo awach ni ni gini ni ng'ado tiende osetimo ang'o? Jopuonj noori An mondo mi iwach jopuonj gima ora, ne duonda iwacho. en duond jopuonj. When I speak, teachers of the country have spoken. Ma jopuonj koro Ok oyiere. atho- ok Jopuonj e piny Kenya mangima sani oyie ni Ok Ruto dapenj kumi japuonj bila break. akoni an gi structures motelo ni jopuonj. Jopuonj 300,000 gi wiye, tang' awuo gi japuonj achiel kachiel. Koro Atiyo iloso- gi those structures. Iloso gi jo branch. Gi jo branch, aloso gi jo county, aloso gi jo region. Aloso gi National Executive Council to gi my national steering. An e spokesperson. Sama awache no, ok awache ni en paro mowuok na kenda. Dine awache ni en mara kenda, dineno ka piny piny ng'ur. Gigwa gi eki kine ka ji oyie gi gimiwachono, en ni oseseye yo matut. Kanya wacho kumi bila break ni ineno kaka pap wuo. Emoromo nyisi ni ok awach wachna. Awacho wach jopuonjgi manie Kenya mangima. I'm the spokesperson. To kiwinja ka wuoyo, jopuonj wuoyo. To bende iparo ni samoro nya bedo ni wuo man kacha gin jok ma wuo nikech ka gitieko gin gi gimoro ma gidok go dala to jopuonj ma ochung' negi mantiere e piny kocha samoro pok owinj pachgi nikech mano e gima ntiere kata ka gintiere e mbui sama walose kodi kar ka jok mane penjo penjo ka ni olose lo jopuonj madongo kende mane jok motetea maslahi margi ok otetea maslahi mag japuonj mane classroom. Ikoni Japuonj head mane classroom teacher. samoro ni mano e teacher Wa asoni kanyo matin. Japuonj ma uluongo head teacher ni ok en japuonj ma classroom. Ni en en ja classroom to head teacher en head teacher. Head teacher no puonjo ga e cho koso puonjo e bathroom. We are all classroom teachers. Obo ng'eyo ni sama head teacher owuok orie dhi puonjo to puonjo e classroom. In ikaw ni ja classroom to ng'ano mok ja classroom. Jopuonj te gin classroom teachers. Gima nyaka wang'e matut. Sama luongo heads otelo ni jogo. Jopuonj te kochopo gima wamako negi duto. CBA kanya wuoye nomi head teachers kende koso omi jopuonj te. Promotions gi ka wawacho omako heads kende koso omako jopuonj duto. Apa ni winja maber. Koro wach ma magi weche matindo makwero jopuonj na ni aye uru. To be wach mar penjo jopuonj manie grassroot. Cleo awacho ni structures mawa kaka KNUT very elaborate. An gi gima iluongo ni branch AGM. E branch ka branch. Nyocha ka an e branch ma, Marongo. Tarik 19 an Migori. Donge awuoyo gi jopuonj. Ng'ano mabet kare kende to penja ni mano duond jopuonj koso ok duond jopuonj no. Openja ni ok one tich mwatiyo koso oneno. To kata kitemo pingo, amiyou presidents mosebet e Kenya ka. Chaka chaka gi Moi. Wachak gi Kenyatta, wadonje Moi. Wadonje o Kibaki. Wadonje o Uhuru Kenyatta. Ae bas sani wan gi His Excellency William Ruto. Ka penji on matters education, ang' niwach ni performance mar president ka president on matters education neno. To maa to nodwa kale matin. Committees na mamalo gi kaka piny chalo sani ok ang'e ni gimoro bokethre bang'e. As things stand now, wan wayango ni kama koro wadwa pingo malach onge. Waumre mondo wayud ber monego mi jopuonj. Ka wabo golo CPG manya ywago cha, jopuonj bo dhi maber. Mano kama wantiere kendo. Yes. Kar CPG ka iwacho ni career progression ka mar Guidelines. japuonj. Wuok kanyo ka isudo nyime e ngas mag jopuonj mantiere e skunde mago mag junior. Yeah. Sani kama walose ni e thuolo mar higni 3 okenge mosekaw nyaka kama uchope manyalo neno adieri ka japuonj oyudo dongruok mare. kaluwore kod lony ma intiere godo kod ber miwacho ni reward manya biro kaluwore kod tich makare misetimo e kinde mathoth. Itemo dhire mondo mi otem loke kata review. To gikone en ang'o? Career progression ok omako jopuonj ma junior kende. Omako jopuonj duto. Obed primary, obed junior, obed secondary. Mabe awacho maber ni sani wan gi two tiers kende. Onge gimiluongo ni secondary, onge gimiluongo ni wan gi comprehensive school gi senior school. Career progression affect gi duto in the same way. Gima ne Price Water Coopers otimo e job evaluation ma 2015-2016 noyango ni ng'ama tiyo e skundni molo ng'ato ang'ata iluongo ni deputy head kata head teacher, deputy principal kata principal. Ma e gima ne bang' job evaluation none ni mago e joma tiyo to mano wasekwedo. Japuonj ka japuonj tiyo e skul. Emomiyo anyocha penjo ni to ka koro head teacher tuo to deputy be onge e skul, ipani skul no ema ok bi tiyo? The school is still running. So job evaluation mar japuonj onego time ni japuonj, ok time ming'iyo ni heads gi kata deputies gi ema tiyo. Okang' mibo ng'ige deputy kata head teacher kata administrator obedie abeda, obedie. Ing'e ni CPG ni nodhi oketho nyaka gima ne waluongo ni allowances mag heads and deputies. Tinde onge. Gima koro nomigi en achorogi e okange mabor moyombo joma ne gin go. Adwa miyi ranyisi. Ka japuonj ne en P1 to obedo deputy. En deputy en P1. Ing'e ni ne CPG cha based on job evaluation ogole e P1 ma en B5 to tere e C4 mano wach en deputy. Ka headmaster ne en P1 ma en B5 e structure masani ne CPG gi gine ni gi job evaluation ne gole e P1 ka to tere e C5. Tiyudo ni japuonj mane ni kata e K ni e L grade or job group dong' mana kama entie no. Magi gik ma career progression emokelo. Wadwa gole. Gimiluongo ni career progression emosediyo jopuonj e lowo molo any other thing. Be it senior school, be it comprehensive school. To bende This thing must go. To kama gintiere kar ka kata kigole, bodhi konyo loso achiedh nade ma koro chalo mako jopuonj mano mar P1 kod magi mag JS. Penjo mantiere ka magi te jok mantiere comprehensive school. Mantiere ka jo P1 mosebudho kar ka. Gin bende gin gi lek mar bedo kata head of institutions kama gintiere. Nikech achiel kuom joneno kae osepenjo ni dipo ni e kinde mabiro higni 10, higni 5 ka 10 mabiro, jok madhi bedo komako lemo gi mago mag head of institutions dhi bedo mana jo JS gi nikech gin ema ponono gin gi graduate degrees magi otese mopogore opogore kama gintie to jo P1 gidong' kama chalade moting'o nyaka jo P1 mapok ondiki. Akone ni otas ne gima lich e wach puonj ka. Otas e gima lich. Wach moro ni bedo mako lemo no wa ae. To be ka wagolo CPG, wach mako lemo no will not be an issue. Iyudo ni sani japuonj ni kisechopo e C4 nyaka koro chuni kata ok idwa bedo deputy head, nyaka chuni ni ibed deputy head. Kisebedo C5 nyaka ibed head. Wadwaro ni mondo wadoge wachwa manene cha. Motasi ema chori en yiero mari ni mak lemo. Wan gi jopuonj ma kata nabedo head no ok en ok ogombi, ok ogombi. So kigolo CPG chuno ng'ato bedo head cha wa ae. Ting'e ni kisechuni mibedo head to niwach grade mari. Idhi yudo ni kamitiye ni onge school midhi head. Koro ichori itimo ni gima ne wa ae miluongo ni delocalization cha. Wach CPG chuno nyaka ji gi delocalization. Sani Nairobi ka an gi jopuonj mohingo 200. Mosechopo e okange ma koro onego gimak lemo. Ichunogi moko nyo biro madhi Tana River. To ng'ato achiel madhi Tana River ni iyudo dong' gi dweche 4 mondo oritaya. Ikete nang'o? CPG kosegol boyango ni jopuonj adwa ni mondo amak lemo. Adhi e competitive interview mondo amak lemo. Ok adwa mako lemo. Grade nasudo adong' kama antiere ni gi grade no mondo abed ng'ano ma misache osudo malo. CPG ok oyango ja comprehensive kata ja senior school. It is intimidating and demoralizing. Nyaka wagole. Erokamano. Nitie penjo mathoth ma pod nitiere kar kae. Nakale penjo kaduogo iri akawo wacha mogik mano ka nitiere chenro ka giduoko penjo man ka. Ruth Nyathi Ochieng wacho kama, adieri makende en ni sekta mar somo okethore. Nyis Mr. Oyoo ni this is the bitter truth and he cannot unaccept. Wacho ni pesa ok chwal ne sikunde midendo kacha ni comprehensive schools gi senior schools. Jogi chal mana mosenyumo e ofuko kanyo onge miriambo. Jonyuol gombo winjo okenge ma gipango timo mondo jopuonjre oyud somo makare ok winjo ok owinjo beat around the bush. Penj nango niya, ere kaka sikul iluongo ni comprehensive to kata sitima gi resources onge to gielewa ni CBC kaka en demanding and involving. En ang'o ma ok timre? Aluo twak kano moja inako. Erokamano ahinya. Odongo wacho kamae, ma Odongo ja Uloma. Aneno chenro kano Uloma, antiere kar kachiel kachiel imosna kanyo Collins Oyu, tich makare Kanat kanyo, erokamano. Phil Onyango, 8 teachers do not go to class. We miriambo jagoro. An akia ni mara olokre, Mr. Onyato mane puonja Nanga Primary School ne puonja kwano. Kana nitiere primary school mananga. Akia ka tinde olokre japuonj. Ang' yud thuolo mar duoke, mano Phil Onyango. Wacho ka ni teachers ma sani chal ni ok dhi e class. En owuoyo ka gima ka japuonj. Owino Owino Triple wacho ka ni jatelo mondo mi wiye kik wil kod unemployed P1 teachers. Isando jopuonj go e sikunde. Sikunde ji giwegi to giling' aling'a. Nitiere nyaka jopuonj mag P1 e jela. To onge kata ng'ama lose e lokruok mano mar P1s mano mantiere private institutions. Owacho ni wuoth e sikunde go ine gi wang'i moloyo mano ma Somali gi opong'o. Sikunde mag sirkal ndiko mana untrained BOM teachers to giweyo trained teachers nang'o. Losnwa kod jotend sikunde mag sirkal mondo ochul jopuonje mag BOM osara ka olor sikunde. Ma Eric, spokesperson mar unemployed teachers. Erokamano. Jaote Millicent kawuok Meru Panda, erokamano ahinya. Samuel Origa wacho ni oyawre Cleo, kuom adiera sekta mano mar somo okethore sana. Mr. Oyu nyaka koro yie kodwa sani ni nyithindo osiko e ndara pile pile. Ma Samson Okalo Origa wuod Kano Ugwe School. Oyoke i aya owacho ni ajali moro otimore Alendu Kisumu, jofwambo wang' luwene odiochieng'ni ma kawuono. Nitie ote machielo modonjo kar kae kawuok kuom Ken 14, mae ote masomo gi kae, kaeto bang'e ang' ayud thuolo mar somo mamoko ka achiel kachiel. Ndwati professor wacho ni mosna Oyu, CPG must go. Mane ote mare. Erokamano ineno ka nitiere Migori County. Nitie machielo madonjo kar kae ni how I wish Collins Oyu could know the dangers ma comprehensive school thing ni will cause to P1s. Based on the qualifications ma comprehensive school principal, it's clear in the next 5 to 10 years, all the administrative posts ma comprehensive school will be held by JS teachers, leaving P1, mana wachocha, as classroom teachers forever, having in mind ni it's not easy for P1 to pass C1. How I wish Mr. Oyu should know this and allow JS to be autonomous. Is fighting for the current 8 teachers blindly. Mane wach mantiere kar kanyo. Madani mondo mi be nitiek godo ote modonjo kar kanyo. Ami thuolo mar dakika 3 modong' kar kanyo mondo mi rangi jo JS gichung' kar kendgi koso gitimre yo machal nade, nikech mano e gima gidwaro chal ka gima riwruoge ariyo duto omako kodgi amen. Wach mogik e wigi. Akia gimomiyo ng'ato paro ni jo JS onego chung' kar kendgi. Niwach kata deployment sani ma jopuonj manyo puonj e primary who are qualified to teach in JS gisudo gidhi kanyo, they are graduates to gipuonjo very comfortably. Gima nyaka wawe en notion moro ni an adhi e university to duoka puonjo e primary. That is not it. If you go outside here, an asebedo Copenhagen, that is Denmark. Japuonj ma is most qualified okel puonjo e ECD. Ka japuonj ma is most qualified okel puonjo e primary. Notion moro ni an ayudo degree onego apuonj joma ni mano gima pani pinywa kae ma entie mang'eny. Onego chak puonje kanye mbalariany? Nikech magi jopuonjre mawuok oko. Yes. To mane paro magiwuok no onego gipuonj mana e secondary. Onego gipuonj mana e secondary. Forget about it. Gima gino timo ni malich onge. In fact en wuotho gi gine, wuotho gi akia ni Kiswahili cha mar sheng mar gweng'. Wacho ni chamo pedho ni joweteni. Mano is not it. A teacher is a teacher. When you're not a special teacher. Nini wach koro ni dhi university. Wan be wadhi university no. You are not a special teacher. Wan be wadhiye. Adwa wacho duoko penjo moko ka. Kamano. Sekta mar puonj nyocha rach moloyo. Sekta mar puonj okethre. Mokwongo ne wan gi shortage ma jopuonj madhi 200,000 gi wiye. Sama wawuoye ni shortage en 98,000. Ng'ama wacho ni koro okethre mogik ni ok ong'e jopuonj mane puonjo ndalo cha. The teacher pupil ratio adwa teri Olympic Primary ka. Japuonj puonj ne cha ne puonjo e klas achiel, japuonj puonjo nyithindo 130. Sano ok otimre. Niwach employment manyo otimni. Koro akia ni ji obet kanye kapod owuoro ni sekta ni okethre mogik. Wan kaka jo union wa a piny mondo wane ni o sekta ni olosre. Emomiyo wadwa makre machiegni. Wamakre gi KUPPET, wamakre gi gini, gi the ministry to gi Teacher Service Commission. Ok ji ang'wen gi komakre TSC, KUPPET, ministry to gi KNUT. We are going to improve this sector. Nyocha ayudo message moro be maneno korie kuma jogi wuoye ni. Ni ero luongu State House. Chiemuru achiemo wan to wewa kech. Ineno kuma gigi koro dhiye. Jopuonj te ok diluong State House. Ne waluongo leaders emodhi state. Ni Mano ywak mwachako go ni cha. wachiemo achiema. Apani ng'ama ng'iyo gik moko e yor chiemo. Ng'i ijapuonj, bed gi nyadhi gi chir mani ijapuonj. Ni komi wadu siling moro 100 chako go wi gimomiyo omiye. Ibe sud idhi kanyo. Jopuonj mawuoyo gi, adwa ni gibed leaders mag KNUT. Mondo chieng' moro kiluongo ji ta agwelgi, ni un jotelo. Wabed, wawe bedo jomosomo wach mohingo tich monego wati. Mano nyaka nyis jopuonjna. To I'm always very frank. Ruth kanya agomo, sami wacho stima, ni onge e skunde moko. Bed ing'e Miluongo ni comprehensive. Bed ing'e ni kuonde moko kata mana classroom onge. I've been to Turkana, West Pokot. Ng'ama wacho stima ni ang'e ni kato nitie class emomiyo wacho wach stima. Bed ing'e ni Kenya ka pod nitie nyithindo ma pod bet e lowo. Bet e lowo e tie yien. Ero in iber ber e stima kende ming'iyo. Kata Nyanza wa. To mago nyithindo, yes, nitie skunde bende e Nyanza wa. Nyithindo pod ni oko. In ichako ywago wach stima. Gigi ok dibi dichiel te. Adwa ni gimiluongo ni parliament to moloyo education committee asewacho ni chon. Nyaka a piny motegno. Nyaka a piny motegno mondo advocate for proper allocation madhi konyo puonj e Kenya ka. Owachna ni head teachers ok puonji. Kamano. Koro mano ka watieko godo gi wach mari mogik. Head teachers puonjo. An patron mar skunde ariyo. Skunde ariyo. Ka head teacher mar skunde ok puonji, then miyeuru subjects, udhi uter wach ni ok odwa puonjo those subjects. Head teacher en japuonj mapuonjo e class. Kendo an the best teacher manyocha kane watimo education day e skunda ma an e board, I mean mane patron. Bed ing'e ni japuonj manoyudo presents malich ahinya en head teacher. Wach mane head teacher ok puonji ni ok ahero address weche mag miriambo. Tapani wan joma ing'e ni jaluo ne ng'ama lich ahinya. Jachubo ok dolre e weche moko matindo tindo mag miriambo ma ok nyal konyo. P1s man employed. Statement manya wacho ni president onego ng'e ni wan gi P1s mano ae college kata higni 15 manokalo. Ibo ndikgi karang'o? Japuonj dhi retire to pok nodonjo e class. Apani jogi nyaka ndiki. Students on roads mano chik odagi. Sani policy ma sani nyathi nyaka bed e class. Erokamano. Erokamano ahinya Collins Oyuja jagoro maduong' mano mar KNUT kuom yudo thuolo mar bedo kodwa e yo machuok ni bende ka warango ywak mag jopuonj mag JS kaachiel koda ka higni 3 mano mar jatend piny Kenya William Ruto e apis ka warango chal mar somo nyaka warango jang'ote mayoro kar ka wasomo moko wasomo wadhi nyime kod twak e mbui kacha mar Ramogi TV e post mantiere kanyo mar Mbako Romo e posta mantiere kar kanyo kaachiel koda ka video mane wantiere go live kar ka. Nagoni erokamano kuom bedo kodwa an wachak chenro ma kawuono mar Upinyo okinyi ma kawuono sa 12 nyaka sani kodong' ma dakika 2 kende romo sa 5 mar onyango nakeloni chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango okinyi ne warad ka kod jowetewa Joyce Oduor kaachiel koda ka Sharon Ong'aw ka Nyasaye omiyowa ngima makare in koda wan mondo mwaradi odiochieng' makiny. Oriti masani med neno Ramogi TV.